Bad migao matimo nonro mar kothe kod chenro mag pur KALRO opuonjo jopur mag Kisumu ewi kit kodhi mabeyo kendo manyalo nyak. KALRO ne obago romo gi jopur Kisumu mar nyisruok ewi kit kothe makare. Esther Ojwang chiwo ler. En romo mane obagi kod bad migao matayo nonro ewi chenro mag pur KALRO, romo mane okelo kanyakla jopur mondo mi nyisgi mathoth ewi mwandu mag pur kod yore pur. Teresa Okio, ma en jakanyo mar KALRO, wacho ni lalruok margi kod jopur en mar neno ni gibedo kod ng'eyo ewi tiyo kod kodhi ma opuodhi. Dwaro maduong' ne en ni mondo jopur oyud kodhi mopuodh ma ka gipidho to gibiro bedo gi yuto maber. Koro ne wayawo dhoro angewa mondo jopur obi ong'iew kodhi. You see different variety of seedlings. They explain yields, treatment, how to use farm inputs. KALRO ojiwo jopur mondo oti kod kothe manyien ma okele chiro manyalo timo maber kuonde ma jopur nitiere. Wan gi oduma miluongo ni gafo. Okawo dweche 3 kende. Koro japur bedo gi chiemo mapiyo piyo. Mchele bende wantie gi mchele ma ok ochuno ni nyaka ipidhie e pi. Mopogore kod chenro mag pur, jopur bende no yudo thuolo mar yudo thieth manochwal negi. Kuhusu hiyo free dental services hapo, napongeza sana kwa sababu gani? Hakika sisi binadamu hata nisipotaja wanyama wengine tunahitaji meno ili tutafune vyakula, tunahitaji meno tutafune, na haya meno ni muhimu sana yawe yako salama na yawe yako katika afya bora. It has been a free service, and getting free service nowadays is very, very difficult. They moved their clinic from town to Kibos field a day. Esther Ojwang, Ramogi TV, Kisumu County.